Odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro machielo mar penj. Laktar kaka Liramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno, en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Mana kaka ne wasingo ni juma mokalo ni wabobedo kod twaka mane wachako tich ariyo mokalo kendo wabodhi kode nyimo odiechieng' ma kawuono kanye kama dwani mondo mi wadonje mane gima dwani mondo mi watim. Kapok wadonje twak matuti ena mondo mi arwak wendwa, kata do kendo gin wela ahinya to gibonyiso ni nyinginga gigimomiyo gintiere studio odiechieng' ma kawuono. Iwacho ga ni ladies first. Abo chako kodi machiegni. Amoso an nyinga en Liza Achieng' Achila ajega prario gabich an kan kech tuo marayaki asebedo kada gi tuo marayaki ariga mokalo kendo an kamar jiwo rowere gi jogo moda gi tuo marayaki Erokamano ahinya, amor mar bedo kodi kende chenro. Kaka nisingo ni iduogo mondo mwatiek twak mane wachako. Berga ka ng'ato chako gimoro to tieko. En kamano. Machiegni penj laktar. Nilo ani Justin Rawinji. An sedagi tuo marayaki chakre nyuola. Kendo koro wabiro ka mondo wawuoye weche mag ayaki, mondo waket weche ayanga, mondo ji ong'e ni tuo nitie, mondo ji bende ojikinge weche mag tuo mag ayaki. Yeah. Mana kaka winjo no nyakwara Mugia Jwang en twak mane wachako juma mokalo. Kata kamano nok wayudo thuolo mar penjo nok wayudo thuolo mar winjo sigandi in bende nyakwara Mugia Jwang kama intiere emomiyo wendwa oduogo odiechieng' ma kawuono. Kata kamano moro ne chenro ni ok iyudo to wabomule mana matin, wabotimo recap matin gima ne watimo juma mokalo kaito wadhi adhi nyime, wadhi au simu achiel kachiel, wadhi au line wa mag SMS, namba mar SMS en 23600. Iwacho ni nonyuoli gi geni Justin kata nonyuoli kod kute mag ayaki. Isebedo kode kuom higni manyalo romo 20 gi? Higni mokalo 30. Higni mokalo 30? Aha. Pimno mana mari matin kata duogo ir Achieng' kaito wadhi mana nyime. An nonyola gi tuo lakini nang'eyo ka jahigni kasetieko skul jahigni gimoro madhi 18. Ibo timo duondi malo matin? Nonyola gi tuo. Nonyola gi tuo lakini naduoga ng'eyo ka ajahigni 15 madhi 17 kanyo. Kech noyudo ka koro na tuo mar TB nogoya. Ne tuo mar TB mar choki. Ng'eni ka wacho matin TB mako kuonde te e del kopogore gi lak gi yier wich. Yeah. Koro tuo mar TB ne manogoya kata momiyo koro nodhi modio pima moyuda gi tuo mar ayaki. Koro kanadhi aparo ndalo manikona chon kane pod atin e weche mag ayaki gi kana winjo kane ji wacho enonyuolago. Koro nadhi adok kuom owete babawa kane koro apenjo kaka ne tuo ni obiro kaka omiya story kaka weche nodhi chakore makoro oyuda gi tuo no. Nakawe e yo moro mar maweth kech noyudo ka tuo ne an sani kaminena ni an gi kilos 64 to mano yuda ka tuo no nan gi kilos 28. Mano manyiso ni nanyalo romo gi kata diel. Koro an gima ne chanda sana ne mondo abed achangi, abed mangima. Koro nokadwa ng'eyo gima ne daktari kona ni daktari nopenja ni ang'o miyo kibuok, to koni an gima omiyo kabuok en ni adwa ni mondo achangi. To ka yath modwa miya ni nyalo miya achangi to mane gima dwaro. Koro an nokapenjo weche mang'eny ni kia ni ang'o manotimore, kia ni gipenja ni ang'o manotimore, an nok mago nok ikia in giming'eni dwa ni bed mangima. Adwa na bed mangima. Kendo gima nokonya kendo ni an ng'at moro ma mohero jiwore. Kendo an ng'at moro ma believe ni ngufu manogo akuma. Koro mane gima nomedo jiwa kech kane jonyuol na tho kana jahigni 10. To ne githo ka giwere gi dweche 4. Koro magi te kisekale ke nyathi matin to kendo ng'ato pod dwa koni ni yudori ga yaki to kendo pod dwa ni ywagi kani timri nade. Mago ne gin weche moko mananeno ni tindo kuma. Koro an gima nang'eyo kata gima nadwaro ni mondo abed mangima. Erokamano ahinya.
Erokamano ahinya Kwaramogi Ajwang', mano en Justin mano sigande opimoni ni en owuon ojiwore kae to en owuon bende nowacho ni gimodwaro ni mondo mi obed mangima. Weche mang'eny kendo bedo nade magono kodwa donje. Mano en mijingo maduong' mokalo nikech gik mang'eny timore e kit ngima dhano. Samoro nyalo nyisi nitiere kod tuo, nyalo bedo ayaki kata tuoche mamoko to iwinjo ka chunyi buok, to gima duong' ka en bedo mangima nikech ngima en mwandu. Daher mondo mi wang'i ane wach mar ayaki kuom rawere kopogore kod nyuol minyuolo godo ng'ato. Ipani ang'o matimore momiyo thoth rawere kata kwan mag rawere magamo kute manyien medo idho matin? Debede ni ang'o matimore king'iye in owuon gi pachi kata kokedhi matute nonro? Kik iwil Kwaramogi Ajwang' ni wadhi yawo lainde mag simu chon, wadhi yawo SMS chon mondo wago mbaka ni kanyakla nikech en mbaka wa waduto wate. Justin? An kaka laktar matiyo gi weche mag ayaki, rawere matindo okawo life mar simple sana. Gikawe mayot. Gikawe mayot. Ok gidwa ng'eyo gima biro timore kiny. Gin gineno ni gima timore sani ni e gima wadhigo. E gima mineno ka tinde oyaw bache mang'eny. Oyaw? Bache. Ba mag metho gi. Kendo ineno ka tinde rawere tinde goyo luongo ni sherehe. Tinde gigo sherehe mang'eny. Ok gidwa ng'eyo gima biro timore mbele. Kasto weche mag pesa gi. Ng'ato manyo pesa to manyo yor moro omanyo yo moro machielo manyalo miyo okodewo ni ang'o mabiro timore. Koro ka wanyalo bedo jok moko manyalo kawo life gimoro mapek man gi maino, to wanyalo bedo very careful nikech ng'eni thoth ji ok gin careful. Ging'iyo life ka gima en gimoro ma giwacho ni we live once. To koro ki live once to kiseyudo gi tuo mar ayaki to koro dwa nonegre. E gimo mineno ka thoth rawere matindo mayudore gi tuo mar ayaki gidwa ni ginegre. Kech oneno ni onge life moro modhi bedogo bang' koseyude gi tuo mar ayaki. Achien, abo chako penjo ni gi chien. Ang'o matimore? Debede ni gima Justin owacho mar rawere ka ngima mayot ni en adier kachiel kod weche mag pesa. Ok ang'eyo ni weche mag pesa ni to iti nyalo kawe nang'o aeto wadonje nikech mano Justin ema owacho to konyisa gimomiyo. Kata kamano abodo ke sigandi bang'e ki wasechako gi kama wachake godo ni. Okay, so kama gima nyalo medo kanyo ni rowere pimo tuo gi wengegi. Thoth gi ging'iyo ang'iya ng'ato kama to wacho ni ng'ane ni en onge tuo ngima ineno. Koro yani mane giba kama gigine gikosogo ineno. Gipimo gi wang' gi ahinya. Mulna kar pesa kama Justin mulo ni adiena moro nitiere koso to ka pesa kanyo adieri nitie, lakini okabi wacho ni gitie ineno. Nitie adier thoth gi nitie madwaro pesa mayot ineno. Gidwaro pesa mayot to ok gi kakiyude ok odwa ng'iyo kata ka ngimane ni kama rach kata ni kama ber ineno. Koro mano be gine kelo medruok mar kute. Pesa ka nang'o? Achieng wago mbaka ni wawuo nikech wasebire studio mondo mwago mbaka. Degi neno kaka okay, rowere matindo iyudo ka kata kijana matin oyudo ka ngima bedo matek kech piny masani ni yudo tich be ok yot. Koro ka kijana matin oyudo kata iluongo gi ni mumama. Iluongo ni? Mumama. Mumama moro kanyo kete maber. Chulone kata ot timone gimodwaro. Ing'eni mama chaka koro dwaro kata mondo otimne gimoro amoro bro timo. Iwinjo. To samoro kia kata chal mama cha. To pod inya yudo nyako matin ineno. Yudo kata mubaba ineno. To mbaba cha timone gimoro amora modwaro kendo miye pesa nikech onge tich. Ng'acha timone miye shopping, miye chulone rent mar ot ineno. Koro machanga mako kwae kata gimoro amora to omiye. Ok obi jali ni ng'ani tuo koso ngima ineno. En koseneno pesa to dhi wacho mana ni kae an sawa dong oketa maber. Wawe atimra nade adhika to kia ngima ng'at cha ng'amo dhire no. Kanyo be rowere kosea. Miwa sigandi mana yo machok. Siganda an
an napimo gi wang'a Ruth. Anto napimo gi wang'a nikech mane ng'ama ne waherorego, ng'ama nasebedo godo higa achiel gi dweche. Koro napime gi wang'a nikech an napenja ni ingima kosi tuo. To dichuo ni nyisa ni ober, onge tuo moro amora, ni tambe ayie. Lakini hera en gima rach samoro. Tamba ayie. Koro ma wabedo kode. Koro ing'eyo joma oherore. Koro nochopo kama koro wagine. Wabedo kamoro achiel. Kamano. Kare ng'ani nigi tuo takia. Ineno. Koro an kaka neno tuo ni nodonjona. But mondo mi tuo ni omiya gine ranyisi nokawo sa nokawa gimoro nikech abedo kode higa achiel gi dweche 4 to ok atuora pare, ok nomiya ranyisi moro amora. Koro bang' mano kase naduoga yude ko ogine ka en gi nyako machielo, naduoga yude rando mano miya awera kode. Ineno. Koro chieng' mawera kode no ni dwe ma awera kode dwe ni, awacho ni dwe ni to dwe manyien achako tuora. Achako yudo ranyisi mag okimi. Tani ng'eni no nakia ni ma ranyisi mar ang'o okimi. Nawe ni nyalo bedo paro nikech stress ni chunyi koro koro nikech ng'ama ni heri werigo koro nya bedo paro. Kare okimi ema chama takia. Koro ayudo ranyisi gi dweche 6. To kisewere gi ng'ane? To kasewera gan to pod akia. Pacha be ok dhiye ni nyabedo okimi dhi ing'i gine ni, ing'i chalni. An gima natimo, namuonyo Panadol. Yedhe mag kweyo rem. Kawinjo ka wiya bara, denda ore, amuonyo Panadol. Mondo oduok gine denda chien. Koro atimo kamano dweche 6. Omera Ruth nochopo kama kata muonyo gigi, wiya koka dwa yiech. Wiya ne bara. Koro muonyo to ok konya. Kanyo mawacho ni atho e ot wadhi osiptal. Yani jarateng' we makuongo gine. Ne gi wang'e. Jolugo gangero ni ng'ech neno gi wang'e. Ng'ech koneno gi wang'e. Kokete piny koko dhi osiptal. Koro noketa piny adhi osiptal. Kaka chopo osiptal te anyiso daktari gigo manini ranyisi man go ang'o, to penja ichako bedo gi ranyisi gi karang'o, tisebedo kitiyo gi yath mane. Ineno. Tapimo ne Panadol, asebedo ka to poko pima ayaki, malaria ema napimo to ne onge. Ineno. Koro daktari nyisa ni kano pim malaria kare gini kare watim nang'o, we wapim ayaki kiyie. Tanyise gini sawa, aonge shida, we wapima ayaki kare. Ema gipima, to kanipo gipima ne gitera counseling. Bang' mano ne gipima. Koro chieng' mani pima kanyo, nini mokalo nipenja kana buok. To an okaero ga wacho ni nabuok, awacho ga ni na gine, iwacho dholuo ni iwacho ga nang'o, nokomora. Duoko no nokomora. Ok nyal moro ng'ato. Yani nokomora makata chieng' no pi wang'a no chwer. Buok tok na buok, aneno ga ni buok en ineno, but an duoko no nokomora, mani gima nyalo wacho. Koro kaka nowuok kamano, daktari nowuoyo koda monyisa ni weche biro bedo maber kitiyo gi yath. Onyisa gimoro amora kitiyo gi yath kendo kokitiyo gi yath. To koro nayie luwo yo mar tiyo gi yath yadh okimi. To kendo sani an undetectable. Erokamano. Nyakore Mogecho, inyalo penjori ni en ang'o momiyo wakelo chenro kata makamagi kata twak machal kod magi mondo mi wabed kod ng'eyo, wang'e ni gin gik matimore. Thothne oganda pimo kod wangi kaka mani winja chieng' owacho ni ng'eny rawere pimo kod wangi. To en ang'o manyalo chwalo rawere? Iwinjo kaka Justin owacho ni weche mag dwaro ngima mayot, weche mag dwaro pesa, weche mag kawo ngima e yo maweth. Gin gigo ma samoro nyalo miyo rawere nyalo yudore obadho machal kod ma. Ponono ni osepimi kaka nopima chieng' moyude kod kutegi. Ne lit ne kendo
more mak mana ni nochome gi chir. Ne wawinjore ni wadhi kawo simu chon, wadhi yawo lainde mag SMS chon, to yienwa wakaw yweyo mondi. Ka waduogo to wachako kod oteni ne Justin kachiel kod Achieng', kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang' kik isudi ka a eka mwapuonjore weche machal kod magi. Bere mar funi, onding, tok maremo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka chieng' Ngeso, tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalonyo weche choke kata orthopedic specialist en ono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoi kaachiel gi chiwo thieth e nengo mogonyore. Ni mathoth, ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811*288#. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakomongo Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Molino yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalias to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ni timo Ma en Maknani. Wachunwa Ragu, en ng'ano manomiyi pesa kae? Koro in sani nyalo siemona kitiyo gi lweteni. Siemna. Ne wawinjore na yaw lainde wa mag simu chon, wayaw otewa kachiel kod SMS wa chon, tende ne ase yaw gi kendo adhi kawo penjo kaka wamedo sudo. Kata kamano, kapok wasudo e penjo kachiel kod kidieny machielo, antiere kod wendo machielo e studio ka a. Obonyiswa ni nyinge ng'a, kae to obonyiswa gimomiyo, entiere chenro mar penj laktar. Ok wabed ga kod joma lewo, kata kamano warwaki e chenro machiegni. Erokamano ahinya. Kuom nyinga iluonga ni Sharon Akoth, an gi tuo mar ayaki, sani an kodo kuom higni 26. Asebedo kamuonyo yath 23 years, but asedak kod kute mag ayaki 26 years. Ma in Sharon ja higni adi? Aja 26 sani. Eja 26? 26. Tise muonyo yath kuom higni? 23. 23. Manyiso ni nichako muonyo yath ke ja higni 3. Erokamano nya Sharon. Ang'o miyo ipani kawuono rwaki e chenro mar penj laktar? Mar mondo watem puonjo jogo makia ni HIV en ang'o. Makia gik mang'eny ahinya. Erokamano ahinya. To maduong' moloyo arwaki kaka ng'ama miyo mantiere kod nyithindo, to en miyo mantiere kod kute mag ayaki. Moro nyalo pimonwa sigandi mane yo machuok. Intiere kod nyithindo adi, to nyithindgi chal nade? An gi nyithindo 2 to chal gi margi gin negative. Ne aritogi maber kane amako ich plus nyuol. Asebedo kamiyogi yath, adhodhogi kuom higa achiel gi 5 months. Nyaka sani nyithindo onge tuo mar ayaki to an go. Mane morna.
Mori nyalo pimo nani kani nyuolo nyathini mokwongo ninge mabe nitiere kod kute mag ayaki timako ich. Seche mani mako ich ni jaodi koso partner ni nong'eyo nitiere kod kute mag ayaki kae to bang'e no iwacho ni ritori maber mani murni kae to chopo kendo mimako ich mar ariyo nobedo nang'o miwacho cha ni chir mani timo ich mokwongo cha emido timo kendo ich mar ariyo. Nyaluo wach mar daktari kasto naluo puonj kane a osuptal kacha kaka nipuonjo wan mine manen gi ich kaka ni wanyalo ritore kaka be kinyuol nyaka irit be nyathini kimiye be yath mowinjore wadog chien ijagni 26 isemuonyo yath kuom higni 23 nobedo nang'o nifwenyo nang'o ka iromna nikech jegni 3 en nyathi mayom en nyathi ma pod tin en nyathi mokong'e gimoro amora wadog chien miya sigandi mana matin. Nang'eyo nan gi tuo mar ayaki ka jegni 13 to mar mondo be nang'e nikech nipuonjo e skul kacha kas be osuptal kuma be nadhiye nipuonjowa ga koro kanyo e kuma be nang'eyo ni koro tuo ni en gima serious mok nyal chango but mar mondo be ritri maber en ni kimuonyo yath maber tibe iritori maber tiherori iwuon. Koro be koa be kanyo after kana njegni 13 naendelea muonyo yath maber pile ka pile taluo wach daktari taluo puonj mani puonjowa kachande banya koro be nochoko chieng' mani koro amua mako ich koro ya mwa ko ich. Okay, Sharon we mi ambaka nus we mi wasigana nus kani amwa mondo mi makech kae to ninyiso jaodi koso ninyiso partner ni no bet nang'o en positive en negative kata dwaro go Justin o partner na nen gi nini negative lakini no yie kinde no wabeda kode nen be negative to nan be positive oya yani beda kode no yien wabet kode benya ka chieng' mane kora mako ich wadhi kode hospital kode bo miye puonj no puonje beka beno nyalo bedo no madho be preps kacha benya ka koro wabeda kode higa chiel kano siko pimore dwe ka dwe lakini nokoyudo tuo no ema koro bang'e no nyisa nikech koro asebedo kodi kuom higni yote asika pimora pile ka pile to kane kan gi tuo aneno ni koro wa mire break matin wawere koro kama ka werwa kuno ne wawere gi partner na mokwongo but ne wawere be kode but nawe kwa onge tuo mabe wachat ga samoro okonaga ni okwamini ga adier nan gi tuo tanyisi gani tuo ten gi man kanyo lakini kaka naluo wach daktar pile ka pile cha kasti be choni paro naga na muonya emomiyo nariti maber. Mano en ich mokwongo ich mar ariyo lakini ento nok na wacho ne apande ndugu ni nok nyiso wacho ne ndugu ni tok na wacho ne wachni en apande ko bingni ariyo ipande nikech ang'o Sharon na pande nikech her to na here to lakini ndugu ni kane wago kode mbaka naneno ka ndugu ni kanyisa gin to ndugu ni brodhi koro naneno paro koro pacha moro ne nyisa ni ndugu ni to wanyisi kan gi ich mar mondo koro ng'en kama ko ishtange nok okonyal weya kara kanyo e koma sida maduong' no nakelo kenda but nanyise kamano kanan gi ich to ndugu no nyisa neno konyal bedo koda but no sega bedo koro kanyo to kaka no wuok gokinyi kodhi e tich no en kaka no dhi adhiya kaka no wuok gokinyi kodhi e tich nikech nanyise gotieno to tan bok no buok no yia yia kato gokinyi kodhi to dhi one way nyere kama kana dhi ndugu no dhi bodhi nyakora muge jwang' magi gin gik matimore to okonyiso ni koro ngimani orumo okonyiso ni koro ngimani ogigi kanyo inyalo dago ngima ma positive inyalo dago ngima makare inyalo bedo kod nyithindo kaka Sharon en miyo mantiere kod nyithindo en owuon entiere kod kute nyithinde to gin negative Justin adwa duogo iri pimne nyakora muge jwang' kaka manyalo timore kaka nyithindo nyalo bedo negative to min gi to en positive nduk Sharon mokwongo ne owuok modhi ka ento en negative Sharon positive to gibedo kuom ndalogo duto tema gimako nyaka ich nikech in japuonj e wechegi puonje nyakora muge jwang' e wechegi gimokwongo ka ng'ato ochako yath nitiere gima iluongo ni gi dho ngere iluongo ni viral load koro seche ma ng'ato ochako yathni imiyi dweche 3 imiyi yath kuom dweche 3 bang' dweche 3 tipimi gimiluongo ni viral load ni en kiwango mar ayaki e dend ng'ato koro kopimi viral load ni biro tang'o ni en
0 kata entiere gi copies nyalo bedo kata million. Maseche moko wagoga mbaka e ofiswa kanyo wacho ng'ani nigi copies million ok opognwa moko. Oloko copies nyalo bedo mang'eny. Copies nyalo bedo mang'eny. Olok gi obed pesa opognwa moko. Koro copies kobedo 0 manyiso ni ng'ani muonyo yath ne maber. To copies kobedo mang'eny manyiso ni ng'ani tugo gi yath. To gimomiyo ng'ani nyalo tugo gi yath nyalo bedo ni ng'eni seche ma ng'ato oyudore gi tuo mar ayaki tiere weche mang'eny. Onyalo bedo gi stress, onyalo bedo kata ni en ng'at moro mok yud chiemo e yo maber, onyalo bedo kata ni nitiere gi stigma. Stigma en kaka jok modak go kawe e ot. Bro duogo kuom gima Sharon owacho. Sharon owacho ni nopando ndugu cha. Mano one of the ways ma ng'ato nyalo bedo go kopando ng'ato. Koro ng'eni seche mipando ng'ani to dag e ot ni. Manyiso ni time ni mar muonyo yath cha koromo. Tibro dhi it's either ni dhi muonyo yadhni e cho kokamano to sani mar muonyo yath bro kalo. Koro aina go mage gik machandowa. Machando jotuo mag muonyo yath. Koro viral load ni kosebiro ka en 0 to wapime nyadi wakono go ng'ato ni opim viral load didek mano nyiso ni kopimo mar dweche 3 cha ochako duogo wapimo kendo mar dweche 6. Kochako wapimo mar dweche 6 koro wabiro pimo mar higa. To ng'eni ng'ama nigi ich kaka Sharon nowacho cha ento to koro ng'eni ok onyal rito kode higa kech ba higa ka dhi gik manyiso ni ochiegni nyuol kata odhi nyuol kata osenyuol. Koro at dweche 3 ni bro nyisowa kaka ng'ani muonyo yadhe. Dweche 6 be prodi koro kapod oduogo 0 manyiso ni ng'ani koro chances mondo omi partner ne tuo en 0. Koro mondo omi koro kota kodhi kode konindo kode maonge raboyunga chances ne mar miyo ng'ani tuo. Justin make kanyo mana matina kawie simu kaito waduogo. Halo penja laktar. Machiegni. Halo penja. Ok awinji e yo maler kata kamano inyalo timo kendo. Halo? Anonyuola gi tuono. Pole sana, wacho mana ni nonyuole gi tuono kata kamano ok odhi nyime. Justin wadhi nyime korka viral load. Koro viral load ni e gima kata en gima pek kaka kuom lugha moro kanyo lala mana dwa ketego, lakini e gima miyo ng'at ma odagi tuo mar ayaki bedo ng'at ma ojiwore. Nikech viral load ni kiseng'iye kiseyudo ni en 0 ting'eni obro jiwi mondo imed muonyo yadh cha. To koro ing'eni mane gima kelo shida kendo. Kelo shida nikech ng'ato koseyudore ni viral load en 0 koro information moko chako donjo ne wiye ni koro an anyalo we yath. Ineno kech koro tuo cha giwacho ga ni seche moko giwacho ga ni tuo cha ok nen. E gima omiyo wabiro gi kit kar last time wapimorego mondo ji one ni ka in gi tuo ok omin ni tuo cha olal. Kipimori to tuo cha bro lal. Tuo cha pod itiere atiera. En mana ni koro viral load kiwango mar ayaki ni kute e dendi ema ni piny. To konyiso ni yonge gi tuo. To kiwewe yath kata odiochieng' 2, 3, 4, 5 kama mano nyiso ni tuo cha biro timore na obochier kendo. Justin ya wakawe simbo Mama Tom antiere gi Mama Tom e line. Mama Tom, halo penji laktar. Mama Tom machiegni. Winjo ka Sharon owacho ni nopando ng'ato jahera ne maneno go. To an chuora positive, jawada positive. To an negative. Jaduong' ni no tuo mokang'eyo nyaka kawuono ni en mozan ne kit last born mane nigi 2 years en jatend kenda. Koro otuore motere osiptal mang'eny to ok noyud tuo. Koro chieng' moro kadhi osiptal to wachna ni otuo. Nopima gi nyathina nikech nyathina ne mane tin kendo an be nopima noyudo ka waonge go. Koro gima temo kwayo gi report ma Sharon owacho kanyo no ng'ato kik pand wadgi. Gima ng'eyo ni nyaka sani koro no mara noyudre 2013. Nyaka kawuono wadak gi nyithinda gima kwayo ni kwara mondo ng'ato koyudre ka en kamano kik ipand wadu. Ano kamuon yath
an gi nyithindo adek, nyithinda ma kawuono mane tin by that time in 2 years kawuono ja grade 10. Wang ngima wadak. Gimotek go ruth, tiyo chieng' gimotek go. Miyo ng'ato biro kode to pandi tiyude go. Hera nolal gimoro higni 3. But counselors ema nokonya. Dhok natiyo gi counselors mag osuptal. Natiyo gi mar kanisa. But kawuono nyadagi wuon nyithindo na chakre Kenya platform ne gi 2 years kawuono en grade 10 almost more than 10 years, more than 12 years wadaka. But gima nyalo konyo ng'ato kofwenyo ni entie go to kik opand wadgi. Okamuony yath anantie gima koro ruso miyo koro aluoro koro nyuol to koro aluoro kanyuol yath nyathina dobed abeda yath. Erokamano. Timre jodak, kik ng'ato luor, ng'ato pime wadgi, dak ngima ji dak adaka. Kik iwe wuon nyithindi, kik iwe min nyithindi nekik gima kama, ji dak adaka. Erokamano ahinya Mama Tom, erokamano ahinya momiyo wantiere kod twagni. Sheila, halo, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Sheila? Iriyo nade? Wariyo maber machiegni. An gimoro chanda ka irwa. Kendo miya stress, an gi sani dweche 9. Dweche 9? Ya, mwinjo bed na nyuol kata sani to nito pima like 2 months back oyud ka tuo. Koro gini chanda makaka tima akia Ruth. Akia na kondi chuoni, akia na nyuol stress no, akia kaka pim. Doya to kan chopima, to nakono gina abit miyo kaka weyo gi partner no mondo aduog irgi. Kurambe luoro tama kaka dinyuol tanya nyuol kata sani ndeka winjo ka musai to pok amuonyo yath moro amora. In kanye Sheila? An Dhiwa. In Dhiwa. Kik idhi Sheila. Justin, iwinjo kes mar Sheila? Iwinjo kes mar Sheila? Sheila gima nyalo wacho ni en tima chaka muonyo yath chon. Nikech wang'iyo ngima mar nyathino gi ngimane be. Sani kama wagikeni statistics wacho ni sani onge nyithindo minyuolo gi tuo mar ayaki. Koro ok wadwa ni nyathi Sheila no bed nyathi mokwongo kata nyithindo, nikech sani king'iyo kata statistics nyathi mogik manonyuol gi tuo mar ayaki en gimoro 2023. Koro sani statistics wacho ni nyithindo minyuolo gi tuo mar ayaki go ni piny. Koro mondo Sheila okonyre en mana ni mondo odhi ochak yath sani. To keto kodhi chako yath ibro miye yath mobro miyo nyathi be. Ok en too late. Ok en too late mondo mi ochak yath. Koro gima onyalo timo maybe anyalo tude gi osiptende moko Dhiwa kono mondo mi ochak kawo yath. Erokamano ahinya. Erokamano ya Justina. Sheila, iwinjo gima Justin owacho, kik iwe nyathini emobed mokwongo e ndaloni, e higni gi minyuolo kod kute mag ayaki, kotere kod weche mag lony, kotere kod yedhe mag tiere, to kete mana ka watieko chenro. Justin biro chiwo namba ne obotudi kod oganda mantiere gwenge mag Dhiwa iyud kaka inyalo yudo konyruok. To chira ema nyaka koro ang' ibed godo mondo mi konyri tikony nyathini Sheila. Wakaw yueyo nyakora Mugia Jwang'o duogo bang' thuolo machuok mokalo. Lainde mag simu yaw SMS pod en macha 236 000. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Wachinwa Ragu, en ng'ano manomiyi pesa kae? Koro insani nyalo siemona kitiyo gi lweteni. Siemna.
it being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition. Kenyans are waiting for it. We do not have time to spare. Kalonzo gi Gachagua oromo e twak wiriruok mar duond buche kendo chano siasa margi motelo ne yiero mabiro. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Jodong gwenge mapacho ka koro biro yudo chudo mabalang' mar siling 3,000 kod mwandu mamoko makonyo e tijegi. To ng'ato ni Abdi obiro ataka. Okang'e gimomiyo o ataka. Ni wane jolinda mwananchi wachende town. And I have the recordings. Anagi record ka kote mo. Were moko bago ng'anyo e chuny boma ma Homa Bay tok mak jowetegi moko auchiel mitudo gi monjo josiasa moko. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu twakwa en rawere kod kute magayaki. Nyalo paro ni twagni ne wachake juma mokalo pod wadhi kode nyime odiechieng' ma kawuono mondo mi ponono ni nok yude tinyalo yudo thuolo mar yude. Kauna tere kod Sharon tere kod Justin kaachiel kod Achieng' e studio ka an. Na unjo ka Justin wacho weche mag viral load. Ma iwacho kacha ni seche ma odhi piny mogik kanye kama ji time ga godo makosa. Kanyo ema ji we muonyo yatha. Kanyo ema koro ji bedo careless. Kata kamano mane manyalo kelo chandruok. Yena muru miaduogi ri Achieng'. Viral load ni chal nade? Viral load na en undetectable. Tiende ni asemuonyo yath maber kendo gidok piny. Iwinjo ata margi odok piny. Ok ni seche miwacho ni undetectable mano ichako muonyo yath higa mokalo. Kuom higa achiel osebedo undetectable matiyo nang'o Justin aneno ka go wiye tiende manyiso ni en gima nyalo timore. Nyalo timore nikech an kaka nang'eyo chalna nachako yath gi sechego no ka kausa koro nachako yath gi sechego Justin opimo ni ka kosechakie yath timi dweche adi adek tipimo rembi ing'iyo ka imuonyo yath koso ok imuonyo ging'iyo kute gikwano kutego iwinjo koro kaka namuonyo yath dwechego na nodhi okwan kutega to yudni ase bedo undetectable. Okay. Antiere kod simu. Hello penje laktar. Hello Ruthi nade? Wario maber machiegni? I'm the antidote. Antiere no wala HIV. Can I realize I'm positive? I realize can I'm 10 years old. So can I'm 10 years old? I realize kasi mama duong corona tuela. Corona kabisa ni asebedo mama duong an gi nyathi. So nyathi nani is almost 3 years so in negative. So baba gi bende negative. So wasebet maduma na almost 2 years. So anytime madi clinic katika ponya biye hospital amuyat. Kote poniki ma viral load. Yuda kan LDL. Koro osetima kamano madima na koro almost 2 years gote tipima yudo kan mana LDL. Koro woyi man godo cha. Osebedo ga kong'eyo status mother. So en ga gidaot anytime mobedo kata matuo matin. Oshuku gani affected. Pero nyaka disani poko bed affected kata recently no wadhi kode mopime oyudi ka en negative but anto nyaka disani ang'eyo maber ni an positive koro en ga gi paro mang'eny ni anyalo affecte anto nyaka disani ang'eyo ni an zero viral load koro advice mane munyalo miya mondo ambe kata kaponi Utako realize ni ati anyalo affect it ambe adi atimra nade ame advice no kaka ng'ama dak godo.
Erokamano ahinya kuom jipo mabendi chiwo no. Antiere kod Brian e line. Brian, hello, penja laktar. Yes, hello. Machiegni Brian? Wawinji? Brian idwa mana mondo mi wawinji nyinge kata kamano mano bende ber waduoko ni erokamano Brian. Adwa ni mondo mi aduogi ri Justin ne wang'eyo kata weche mag viral load. Achieng' wacho kata ni mare en undetectable osemuonyo yath maber kuom higa achiel. Ang' no jiwa osiepo man dhi wacha ni sasa michako muonyo yath teko kata kwiri bro dok chien kati bro yudo kata nyathini nyalo nyuolo e yo makare. Kaka ng'ama dichuo mantiere kod kute mag ayaki bende nitiere ga kod weche mag akweda kata stigma. Juma mokalo kane wawuoyo kod Achieng' ne opimonwa stigma moneno gik mokale kod kaka o handle challenges go. In kaka ng'ama dichuo ma pod tin moda kod kute mag ayaki iromo gi stigma chal nade to kapok iduoko yena ka simb Shem penj laktar. Erokamano Ruth, iwuoyo gi Shem Oto. Machiegni Shem. Erokamano ahinya. Penjo man godo ne jotelo mantiere kanyo go. Achiel e tuo mar ayaki e ndalo machon ne en tuo mane ji oluoro kabisa mane chalo mana tuo mar jodhocha. To nyaka sama wuoye ni many people pod nitiere gi chandruok machalo kamano ma ng'ato ok dwa yie. Ing'eni chango chakore gi yie ni tuo. Ere kaka ginyalo advise our people mondo mi oyie ni indeed they are sick. Nikech mane kama problem nitiere maduong'. Ka ng'ato koyie no tuo to konyal mwonyo yath. Ka ng'ato koyie no tuo to shock goyo to kata 2 days. Mar ariyo Ruth, apenjo niya, bende nitiere plan moro amora ma ambassadors mag mantiere studios go osekawo to engage the government nikech wan gi agencies mang'eny matimo nonro e weche mag yedhe. For example, KEMSA iketo ne pesa mang'eny pile gi KEMRI. Iyudo ka pesa mar research mag yedhe oketi more than kata na 10 billion in a financial year. Is it possible ni ARVs mabedo imported from okogi nyalo bedo manufactured Kenya ka? Bende wanyalo bedo piny adieri gi research institutions magwa mwand fweny ni components maloso ARV gin achiel ariyo adek, and to reduce the cost of ng'iewo yedhegi from outside, we can manufacture them. En gima lit ni recently nyocha waneno kata ka ARVs moko no nyocha olandi ni ichiwo ma fake. We've got to the point ma nyaka ARVs bedo manufactured ma fake. Is it possible ni yedhegi inyalo los Kenya ka to reduce the budget? Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano mathoth en observation maber mokalo. Justin, in mane antiere iri kae to wadwa riwe kod wach Shem ni mondo mwadhi nyime kod twakwa. Ji oluor. Weche mag denial. Ng'eny. Kendo ng'ene ng'ato mondo mi opar mokwongo ni ng'ani okona ni en gi tuo mar ayaki. Korko obi obed into terms ni adwa dak gi ng'ani. Mano kende is a problem. Koro a stigma to pod nitie to kendo bro medo bedo. Kech gimomiyo ing'eni ndalo kaka Shem owacho kene ne jago simo mogik no. Kene mowacho ni ndalo machon nentiere nikonowa ni tuo ni ne nitie. To kaka ne tuo ni bedo related ne en tuo mani nyalo luoro. Nikech ni wacho ni keni dhogi ne bedo makwar, keni yier wiyi ne wuok. Ineno mago ni dhero. Koro ing'eni mago gik ma kiketo iparo e wiyi, tineno ni ng'ani koni ni en gi tuo. Kata king'iye kama to ochalo gi Liza kata ochalo gi Sharon, ting'eni ok nyal bire pachi mokwongo. Koro ineno kaka Liza nowacho ni koro ipimo gi wang'i. To kisepimo gi wang'i to maybe Liza be kia ni embe nigi tuo kata muonyo yath to otugo gi yath. Dong mano of course ibro yudo tuo. Koro stigma to pod nitie kech ji mang'eny oluoro tuo ni. Gima challenges ma ji mang'eny yudo jok ma nigi tuo kaka wan kamae en ni ng'ato koni ni obro dak kodi. To kopara ni embo dwa muonyo yath pile yinene iluongo nang'o denial mar muonyo yath pile ni be kendo kelo ga shida kech ng'ato kong'iyo gi muonyo yath pile into tido kete no muonyo gi yath pile
yo protecti. Pek nyaka bedie. Yeah, pek nyaka bedie. Adwa dokir Sharon mana matin kapok aduogo ir kendo Justina. Sharon, thothne iwacho ga tinde ni mago gin weche maliekore kata weche mawachore papo koka ni tinde rawere nyithindo manyiri kachiel kod manyiri sana kaka un kama ni wacho ni uluoro ting'o ich moingo kute mag ayaki. Mano tadier. Giluoro ich moingo tuo, yani ok giluoro tuo, lakini ich tido ka ng'ato kinyne be nyalo dhi rango be nini iluongo ni pito, lakini wach tuo koni to ok opar gada. Inyalo wacho ang'o? Anyalo jiwo nyithindo manyiri ni sani tuo ng'eny to giherre to giritre. Kapo ni romo gi rawera kata mna ndugu moro tukwongo dhi osuptal tupimore, kata unyalo nyobe kits go tupimore ka un ji ariyo. Aneno kigo wi mang'eny mokalo achieng'. Ang'o ming'eyo wechegi? Adwa mana medo matin kar nitie ng'at mowuoyo simu mowacho mowuoyo kuom gini kuom ang'owa kuji accept kuom yani mondo iyie ni in gi tuo. An gima okonya mondo mi ayie kendo amwony yath kawuono en mokwongo ikwongo ierori. Unajipenda. Gima ng'ato wacho oko kata oyanyi ni ja okimi. Dong' tho to wabro tho wate. Ibed ni ngima kata ituo. Kik chandi. Muony yath nikech en okimi. Dobed malaria dong' bedi muonyo yath. Ang'o miyo kochopo sa okimi to okida muonyo yath. Koro ket kata ni ukimi ni obed malaria. Obed malaria ni moro. Wach maduong' ma kawuono iwewago ka ani ujipende. Juma mokalo ni kik ipim gi wang'i. Aneno ka thuolona mar bedo e studio rumo mokalo. Sharon, kuom nus dakika wach mogik minyalo weyo godo nyikora Mugia Jong kotenore koda chenro ni en ang'o? Gima nyalo jiwo go ji mokwongo gin be nyiri matindo, girit nyithindo nikech sani onge gima lit sani kaka miyo nyuolo nyathi man gi tuo wada. Warit nyithiwa tikwongo iherori iwuon, tikwongo inyiso partner ni chal mari odoko an chon nakoso lakini tinde ka ng'ato dwara takwongo anyisi. Ndugu mar ariyo ni pod in go? Ndugu maro to nodhi sasa. Mar ariyo ni ema nodhi. To kiyudo moro. Koro sani amanyo mar adek. Kiyudo to nyaka inyise. Kayudo mar adek to anyiso sani ok adhi ling'. Lakini pod an e social nini apuonjo rowere, takwongo apuonjo be youths mokwongo ni we gipimo tuo ni gi wang'. Wawek pimo gi wang' ni Sharon dende ber chwe owadi kia makiny. Wakwongo waherori tikwongo iherori iwuon. Erokamano. To giher muonyo yath kik wigi wil gi yath. Erokamano ahinya. Kaeto imedi to nyithindo maber donge? Erokamano ahinya. Justin, wach mogik. An anyalo wacho ni gima ne Lizo wacho ji oherre. Kendo ichako kuomi. Awacho ga ni nyaka chak kuomi. Nyaki accept in iwuon ni gini an go. Kor ka ng'at machielo cha be kata kidwaro ng'ato ni mondo bed patient embo nyalo accept. To kok igi accept dwa ni ng'ato accept nade. Kata gima chielo ni en ni wabed joma careful. Tuo ni nitie. Kendo nitiere gi jok ma nyithindo, joma dongo, joma tindo, kila ng'ato. Koro wabed jok moherore. Mogik maybe anyalo moso jok manena mantiere social media kacha iluonga ni Justin Rawinji, anieni kwarwa bende nena kacha, iluongo ni PC, ginyikwa PC te manena to gi dawa be kani dala mar Gwasi kacha cha amoso. Erokamano ahinya. Liza, achieng' wach mogik? Wach mogik en ni weuru pimo ukimwi gi wengeu. Mar ariyo, kiyudori ni tuo herri kendo muony yath tibiro glow gi dholuo cha iluongo na biro ndisri rienye ng'ato ok bi ng'e kata ni tuo kendo yani
ibedo ng'a motegno kitiyo gi yath. Kaito nonenga tang jok moko ma oronaga message ni monda ami chuo gi gini kim. Akiani sabe ntie? Saurumo. Sawa chieng' machielo abro tago du mondo ubed motang' oko kanyo. We afuane kwarwa Jeremiah Chila gi Margaret Achila dawa kanyo ang'eni ginena gisebedo ka giwuotho koda gituoni gi ankona Chris kanyo belena gi jogo duto ma supporter mbui Liza Achila aero uduto kendo weru to kikupim gi wangu. Very good, beautiful. Owacho kacha ni iheri to kikipim gi wangi. Samori penjori ni tinyalo yudo jowagi kanye. Adwani mondo metek pio gi Justina akwayo Alex nus dakika kapono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye namba mar simu Sharon namba mar simu kachiel kod Liza. An mbui iluonga ni Justin Rawinji mane nyinga matiyogo an mostly antiere Facebook kende. Twitter ginego maga kala gi TikTok kala koro nyinga mar Facebook en Justin Rawinji inyalo inboxa kidwaro ler mathoth namba na mar simu en 07 15 15 9785 07 15 15 9785. Erokamana nya Sharon. An kidwa yuda tiuda be Facebook alongara gi Sharon Lastborn kumora mora ilungani Sharon Lastborn. Namba na be mar sim en 0757 30 9170. Donga mose baba na karanga lego masumbi kacha. Amosi ahinya. Erokamano. Adoko erokamano kuom rwaka. Erokamano ahinya. Kapo ni ng'ato tudore kodi tipo nyisa jok manyisi ni mondo mi imi chuogi kute. Okay. Maber. Ayudora e mbui TikTok, Facebook, Instagram Liza Achila kamora mora nyaka YouTube be to namba na en 07 Ario Abich alafu Adek Abich auchiela ngwen. Erokamano ahinya. Yena mondo mi aduok ne wenda e studio erokamano mathoth kachako kod Sharon Justin kachiel kod Liza Achienga en chir kachiel kod en chuny maber magina ni mondo bigibigo de chenro mar penj laktar gipuonyi kwara mogia jwang jiwni kwara mogia jwang ni kute maga yake nitiere to podi nyalo dak kendo podi nyalo hero rito maduong' moloyo ni kikipim kod wengeni ne oganda wa mumiyo chenro ni obedo kare kaka studio ka aka moting'o weche mag duola ne antiere kod Ben ne antiere kacha kod Kevin erokamano mathoth ne director na Alex Obado kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyame erokamano ahinya ne in jahera mar chenro mar penj laktar wacho kacha ni ujipende to kikipim gi wangi inyalo yawo kao kita e hospital kata inyalo nyiew inyalo pimori kendi kata inyalo dhi e hospital. Iluonga ni Ruth Otieno orito masani.